Nyakwara Mogi Ajuang, ageno ni bedo godo chieng' maber. Adwa nanyisi ni juma mokalo ne antie kamoro ni Kogelo. Kogelo kuro gima natimo en ni an gi japur ma bende opidho sunflower. Aito nwawacho ni sunflower kosepidho mokae otero gi kure. Omiyo nonyiso ni bang'e kosekayo sunflower okelo gi kamoro e gema kala kae kuma bende itimo negi processing kata wagolo mo kata kiero odhi moreg sunflower mondo oyud mo. Gikinde makawuono ni adwa romo gi japuonj ma bende nigi processing area miluongo ni Andrew Abong. Yena mondo akaw kinde mar wakie chenro mar juma ni kaka pile denda ni Alori nyaka Black machiegni. Koro kae mi wacho ni wadhi. Kae ma kase kopidho sunflower kakelo ni japuonj. Welcome. Thank you very much. Welcome nyaka Black. Let's go. Okay. Koro kae ma ulosemo? Kae ma ulosemo nyaka Black. Sebedo kulose kuom kinde marom nade nikech thoth jawinjo ni biro ga mana kala kae. Okay, this one wasebedo kwalose for 3-4 years. Ma koro iku marang'wen. But ne mano kwachako gi this motorized machine. To ne watiyoga gi manual chon. To manual to nwachako all the way 93. 93. 2025. Aber. Koro manyiso ni kae makoro ma modern nitie machine masani. Ma modern nitie machine masani ka. Karakara ngitero iye mondo ane. Kamano. Atiyo gi yawuoyi ariyo gi ma iluongo ni Okuku ma iluongo ni Patrick. Okuku generally ene mo handle machine ka. Patrick generally eno handle kodok. To koro Okuku kae watimo ka afamu kelo sunflower to wacheko the quality of the seeds. Wacheko the quality of the seeds to gi ler kaka olos gi maler to gi tuo. Ka gi tuo to gi kaka gichiek. Nikech ka oko chiek maber to yudo no dhi kwame machine. To kochiek maber kaka mochiek maber ni to kirege tiyudo kowuok kendo golo very good oil. To gik mwa ensure ahinya ni ogol gin kaka kuoyo mondo kik bedie sunflower. Kech kuoyo ko bet to tieko shaft more i machine kucha. Koro mago cleanliness mar sunflower from the farm must be ensured to gi dryness of the seeds. Nyaka wakagwa mwang'eni gin very dry. Ko dry ting'eni macha oil to gi pi oil be dhi kethre pi. Koro ka farm biro you have to dry the seeds here mwayud ni moisture content is within the reach. Erokamano. To koro japur ko biro okelo gunia marom nade kata kgs adi e gunia? Farmers koro ing'eno pogre lure gi kaka notiyo. Jomoko biro gi gunia achiel, jomoko biro gi gunda ariyo, jomoko biro gi gunda 10. Koro lure gi kaka farmer notiyo. Nikech our machine is capable of handling that. Mano kamano. Koro kwasea ka mwase confirm ni quality ne bero tuo maber kaki wacho no wadhi kanye. Koro wadhi e factory ka. Koro welcome to the factory. Thank you. After you. Ok dikwong ne wuon dala ne. Koro ka wasechopo e processing ire kata factory kae ang'o madhi mbele? Factory ka sunflower motuo ose oko kucha mwasekagwa ni they are okay. Onge kite otuo maber kendo koro onyalo regre machine. Koro waole machine ka. Koro wakete this container. Koro kosebede container ni to koro wachaka tich. Koro kosekete container wachaka tich. Koro samotiyo koro waste wuok koni to oil
wuok gi koni. Koro the operator en sure mana ni koro overloading ema okotimre machine. Nikech ka overload to machine dhi bedo gi pek, tiyudo ka machine stop more frequently. Koro the operator en sure mana ni the machine nigi the right load monyalo ting'o, to kapo ni sunflower tuo to bedo mayot. This machine, as you see it, can crush 1.5 ton in a day. That is a lot of sunflower. That is a 1.5 tons in a day. But oil is good. Koro from here we produce crude oil. Koro crude oil wuok kae. Koro crude oil ni ema watero the other side for filtration. As simple as that. Erokamano. To wach ni samoro masini tiyo gi stima. Kinde ma stima olal to samoro ni e process mar loso mo. In gi plan B koso irito nyaka chieng' ma stima duogi. Okay, stima to lal to onyalo lal to akalaka to kolal ahinya. Onyalo gine. Koro kata kapo ni mar japur odong' ni stima olal for the whole day, to wabro kone ni kiny oduoki nikech en bende oneno ka stima olal. Backup pod kambi wane tin pok wamanage to yudo backup. But in future waparo mar yudo backup ni kapo ni stima olal, we use alternative B. Mane ni wacho ni pango rikigo kwano mambele. Rigo kwano mambele. Aya. Samane warego sunflower na neno iro ka wuo. Mano notimore nikech ang'o? Mano nyiso ni seeds wago kotuo maber. Koro ing'eno oil wuok e liet to pi bende oyudo moisture moke seeds. Koro yudo ka golo iro. In fact, that one is one indicator manyiso ni seeds okotuo maber. Koro wachako wadwoko gi ne drying process kucha. Koro samorego koro kosegine to koro kaka uneno kaka seed cake wuok. Seed cake wuok ma very very hot. Ma bedo gino be kabisa. Gino be ma there is no oil koro. Lepo kata kodong to dong matin kech ok onyal golo 100%. Koro mae iluongo ni seed cake. Koro that one is crude oil. Koro the crude oil emwatere filtration. Koro rachungi ni mwaketo kani konyo wa sama kata masin okethre kata okwamo. Rachungi ni. Koro wagolo go load seed mokwame iye kanyo go eko. Koro watimo gine wagolo seeds go. Koro wachungo seeds mondo oil to the adhia piny to seeds mokwamo to dong kanyo. Yes. Okay. Aya, koro seed cake gi wadhi miyo gi dhok kamano koso nitie kaka gin bende ibro nyiso kaka itimogi. Seed cake kose los kama wachako watere another machine marege obedo like dairy mill. Obedo mayom koro dhiang' moke amoka. Kamae to kaponi miye dhiang' angure manyalo chame kama, but it is wasteful. Kobedo in powder form to koro en more economical. Yes. Koro wating'o crude oil wane? Koro wating'o crude oil watere filtration room. Koro kwawuok gi crude oil kocha to koro wakele filter. Koro filter gi
By the way, pod watiyo gi manual filters. So acquire the electric filters. In future we shall be able to acquire kata kinyalo konyo nyaka black. To wanyalo konyo gi Amina. Agora amina. Sawa. Koro sani kana koni na chako gini way back 93. Koro this we were using manual oil press. Koro these are the manual filters we have been using all along. Because we have not been able to acquire the electric filters. Koro kwa biro to waolo the crude oil. You can show them how we pour the crude oil up there. Just and the crude oil is black. Koro that blackness mondo koro duogi stage ma koro ichame koro filter ema di clear the whole process. Koro the oil ma koro the refined oil will be very very clear. Nikech ka wach ni ndo ni kopo. Nitie ng'ama konye ole kosene molol to chako ole. Nitie kaka ipango tich. Nitie kaka ipango tich. But anyway ole ka. Okay. Koro kose ole, koro filtration chake. Mos. Koro nitie tol moro kucha. Tol ni ma koro wa clear go the passage. Kole mag ke oil is sticky. Koro kaponi te ola bila tol no to yudo ko o stick kuonde gi eki. Koro kubikado koro kwama malo ku. Koro to clear the passage, koro we keep on pulling that string up and down to clear the channel. Okay, fine. Kwa dwaro mwado watime maber. Kwa dwaro nukese uogi crude oil kocha te weyo settle. Ma sediments go odong piny. Koro oil dong ka nigi some gine suspended particles. But koro kubiro ka to kawa very short time. To kigoli agola direct tikele kae ko kimie time mo settle to bro kawa very long time here. Not very long but a long time. Koro kwa setieko ka, koro mana packaging for oil, one koro watieko. Koro mana packaging. From here, we pack them into jerry can, we pack them now into bottles, the way you see here. These ones here? Yes. Koro nikechi mae ni gari ma japuro koting'o dhi godo. Yes. Inya nyisa ni pricing maka kori kae chalo nang'o. Okay. Koro one, japuro kodhi kode. Koro this oil diohere is medicinal actually. Sunflower oil jok ma nigi problem of arthritis, you are advised to use sunflower oil. Jok ma nigi high blood pressure, you are advised to use sunflower oil. In fact, in oils ariyo, Elian Toto gi sunflower oil. To jok man gi ginene diabetes, you are also advised to use sunflower oil. This one is unsaturated oil, ma is cholesterol combative. Or clear the system on the koro kiki. Hard oil will clog on the blood vessel after some time. Koro mae to golo those clots more clotted blood vessel. The moment recommended jok ma suffer from blood diabetes. Yes. Mae mo maber gi jo. Mae maber kodi.
Mana kamano watieko kidieny mokwongo. Kidieny mar ariyo adwa nanyisi ni wapango ni gigo mopogore. Wadwa nyiso value addition mar seed cake. Iwacho ni gimoro amora mantie sunflower onge kata chiel miwito. Omiyo adwa wakaw yo mar dakika moko machuok aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Nyinga en Baljit Sindilo. Nodwa dak kodwa mak mana kinde gone weche tek ahinya. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Ajuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Ticha Beach ka Ticha Beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM. Kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo. Odichieng' makawuono adwa nanyisi ni antie kamoro ni Gema Kala. Ang'o matimo Gema Kala kae? Odichieng' makawuono abiro mondo anyisu kaka irego mo mar sunflower. Gikinde mabende wantie kae wadwa nwanyisi kaka seed cake irego mondo bang'e ir kaka japur kata jalno mabende nigi gombo mar pidho wach ni dhok. Inyalo yudo kaka imiyo dhok seed cake ni mondo bang'e gibende gimi chak moromo. Machiegni kende kidieny mar ariyo. Yes, koro adwa ni nyiswa ni ang'o mitimo kae. Titime nang'o to bang'e gino mabende dhi wuok kae itimo ang'o. Okay. Kae Inyafulorino wankech jikiai. Nyinga iluonga ni Dromanelon. Kata mbui kati bro yuda Gabong Junior. Kae wabiro wakelo sunflower seed cake ema warego gie. Ka warego gi mayom mondo obednwa mayot kaka inyalo miyo gi gwen, inyalo miyo gi dhok, inyalo miyo gi anguro. Koro mae kaka wachako rego. Mae en sunflower ask. We sunflower kamogole sunflower seeds. Ka mae wiye no bende warego kae. To kwaserego to ene mwaole matin waole matin to wariwo gi seed cake ma warego ni ma mwariwe godo bende matin kamae na matin kama kwaseriwe maber in uniform to akawo chumbi niluongo ni DCP, dicalcium phosphate, bende waolo 1 teaspoonful
nini ne dhiang' ka dhiang'. Ma kwaseolo kama bende waruwo ne dhiang' maber, waketo kama kendo wadok wakawo machielo waketo seed cake kama wariwo gima tin kama do mana matin kamano 1 teaspoon full mar DCP bende dog iriwone kamae to wamiya dhok kocha maber ma kikawe kama dhiang' bira karingo rado ni romo ni kode. Koro an bewe ating mara kaka iwache cha an ba yudo gimiwacho ne keto ni mae man koro 1 neni kipime kamano kaito iwacho ni wakawa mana neno matin kaito 1 teaspoon manoromo koso mang'e manoromo kamano kaito iwacho ni waruwe kaito koro wating'o wamiyo dhok sama watero ne dhok ging'e tik en gi tik moro koso masamo aye mashino to mili rado ne arada maber mana karingo mili nyamalo madam benika Koro samoro nitie ma wakawo dhok modhero e market at a very cheap price. To wabiro to nikech sunflower oting'o oil okwa manage to extract 100%. Koro oil modong'i we use for fattening animals like this bull. Koro this bull, imagine, osebedo kama na almost just 1 month. Koro kobed 6 months koro duong' kabisa. Koro inyalo yudo ni gima ninyiewo at a very cheap price, you add value because of the sunflower. You add value, makoro a bull like this one in 2-3 months, yudo ka koro it is able to fetch well over 100,000. Koro sunflower is very, very good for fattening the animals. Kata mana dhok ma bulls madwa bedo fatten. Leave alone dairy cows ma we are targeting milk. My koro we are just targeting on fattening the bulls. Mondo wa add their value maka koro gichope market so they fetch good prices. Koro wa urge farmers ni apart from using the sunflower seed cake for dairy cows, wanyalo tiyo kodgi for fattening our bulls, and therefore we add the value of bulls moko ma nyalo bedo wasted kata bedo sold at a very cheap price. Koro wadwa wuoyo kata wadwa go mbaka gi japur ma bende nomiyo wachopo ge makalo odichieng' makawuono. Onyisowa ni to be nitie ber moyude kit kodhi mar sunflower ma en owuon nopidho mo ma bende oyudore. Oneno komore kosen gi paro moro kaito chako nyiso ni to be seed cake moyudore oneno ka dhi konye gi dhok ma en godo dala koso. Mago te japur dhi nyisowa. Ba achak waduogo ine mikelowa safari kaka nuaya e puodho mwamoyo sunflower mi wacho ni odichieng' makawuono ni wabi mondo regnwa sunflower. Bende nyalo nyisowa ni to be gigo mowuok momiloso seed cake miyudo chunyi omor godo koso ineno ka ohalo wang'i koso dhi kodi maber? Adori ohala ok owang'a, mor kabisa kang'iyo mo mayudo lita 10 kuom ogunia achiel ma birogo en ber mang'eny kendo nyaka seed cake koto sunflower seed cake mayudo mamagi to koro adhi mi jamni, adhi miyo dhok mondo mi achak mang'eny, yuto e mang'eny kendo amorgo kabisa. Oil be ber kendo wayudo ma omorowa. Mada ywak mana ni wang'ni na bed na pidho sunflower kodhi aina mowinjire men Hysan
da ayudo mana 20 liters. To sani nikech na apidho ma ayudo 10 to pod amor. To mi pidho ni nyanyiswa ni mane mondo ng'ato ng'e pogruok. Mae ne manomiwa kod Minister of Agriculture. Koro Highsun to kod mo diriyo mar ma. Emomiyo an sani asenyiewo kodhi mar aina mar sunflower madhi miya double mar kodhi manya pidho ni. To kata kamano mae pod ne ber moloyo kana pidho duma. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano, koro an be wadhi achiel omena na ma ke ane ka an be abro duogo. Erokamano, iduog chieng' machielo. Abro duogo. Erokamano. Adhi chiele, an bende adhi ka omena e chiro mar ge makala kae mondo adhi ati gi mo mar sunflower. Aeto akia ni ubro rito mondo ne ka dhi bilo chiemba ni koso aweya. Okay, ka ruoth oyie wachako rom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.